Mano odwa bed gi ideology kende kopogore gi parties mamoko mosebedo gi. Erokamano. Fred gi Roslyn iwacho ni duto chalre achala. Nikech kaka otimore kocha kaka Punda otimore chalre. koni. Nikech siasa ka en en kwan ema ji goyo mar namba ni. Ema ji goyo. 2022. Iwachoga pile niya ni wabunge biro kedhni kedhni e bunge, lakini mule gima riwogi giwacho dhok achiel. Kochopo e CDF to gin e achiel, koro the benefits to gin achiel, lakini moko gi to gipogore. Kochopo Osara kodeko to giwacho dhok adi? Giwacho dhok achiel. Erokamano nyakwar Mgajwang'. Iparo nade? Nyalo bedo ni UDA gi chenro ma gin go mar ndiko jokanyo magi manyien kaka gisebedo ka giseto tung' Kenya mangima e gwenge ma Kaluo chal ka gima osechiewo ODM koso nang'o? In kaka jakanyo mar ODM kata mana kaka ng'ama luwo weche mag siasa mar piny Kenya, iparo nade? Mopogore kod mano nyakwar Mgajwang', kopogore kod weche mag siasa mar piny, ngima oganda en gima duong' e miloyo moloyo. Unyalo paro katiba mar piny Kenya wacho ni sirikal nigi ting' mar miyo jo Kenya ngima e yo mayot kendo e yo manyangafu mokalo. Tinende okumba maduong' mar NHIF osebedo ka nitiere kod midhiero mapek mapok odwarone. Chenro mar Universal Health Coverage nokel kod sirikal mokalo chien osebedo ka itime kidam kidam e counties mamoko ma Sanja. Singo manogol kod sirikal manyien en biro neno ni oganda obedo kod yore mag thieth ma huyanga. Kata kamano, ma chal ka gima kuome omoko e rot nyakwar Mgajwang'. Tinende ute mag thieth mok mag piny owacho ogolo milome kendo wacho ni ng'ato ang'ata mantie kod kadi mar NHIF ok gibi yie mar mondo mi thiedhe ka ionge kod pesa aching'. Kenya ochomo kanye? Roslyn, ma en gima ok owendo ahinya. Weche osebedo ka nitiere agulu mar NHIF ka mang'eny ndi. Sani koro ka in gi kadi mari mar NHIF ok inyal access weche mag thieth ute mag thieth mag mok mag sirikal. Wan kama chalo nade sani? Ing'e ni ute mag thieth ma private nogolo ga warning dwe, dwe mokadho ma giwacho ni gimiyo sirikal ndalo mondo mi olosre wach mar NHIF ni, nikech gimbe pesa ne ma gitimo ang'owa gikonyrego. To kiseneno jofwambo osebet ka nono wachni ndalo moko ne Nation ogolo nyaka ni pesa mane sirikal nodhi oluto lwete e agulu mar NHIF mogolo bilion 14. Koro ing'e ni kigolo bilion 14 to jo security police mabe ne nitiere NHIF nyocha ogol. Ting'e ni joka ne chulo bilion mokadho 9. Koro mano bi golo. Mar jo Kenya nikech civil servants te kata jopuonj ang'o gini te jogo nitiere NHIF. Koro ka koro gintiere kacha cha to private hospitals gi be dwaro omenda mondo gine kaka gitimo ang'owa gitiyo. Koro chopo kama gimbe koro ok ginyal tiyo nikech adieri ka in itimo services in gi jok mindiko onego bed ni nyiewo yath, onego bed ni osiptal tiyo maber, to kae itimo tich to pesa ok chuli. Koro kama ochope ni ing'e ni wan kama tek kabisa nikech ibiro yudo ka koro ituo to kadi intiere godo to kare en mana kad mitimo ang'owa miting'o. To kanyo ting'e ni sirikal to osenyisi ni med nyaka pesa michulo cha. Koro aparo ni wantiere kama rach ahinya nikech ka sirikal noketo lwete mogolo pesa e agulu ting'e ni health ema gi e achiel kuom gik ma very critical ma kata nineno migosi Uhuru Kenyatta e big four agenda universal health care ne en achiel kuom gik mane timo ang'owa mane iluongo ni backbone mar sirikande. Higa mar 2019 kodhi e United Nations General Assembly, Kenya gi Rwanda ema nodhi wacho kaka universal health care margi chal. Ndalogo niyudo ka nineno kane gitimo pilot mar counties 4 ma Kisumu ne en achiel kuom gi Machakos, Isiolo gapani Nyeri. Koro iyudo ka pilot notim ma giyudo ka ne ber ma gi roll out mane nyiso ni ne nitiere advance cover mane imiyo ji. Koro sani in ja Kenya iketo pesa, lakini pesa miketo no en otas. Koro wan kama tek nikech osiptende mineno iwachogi, magi osiptende makonyo ji e gweng'. Oingo kata osiptende maduong' mag madongo mag sirikal manitiere. Nikech CEO mar NHIF kanowuok nowacho ni osiptende ma gin godo gi riwruok gin madhi 3,200. But thothgi gin ma private mineno koro wacho sani ni bro timo ang'o ok bi chiwo thieth. Nikech gin ema ging'eny. Koro ka gin ema ogolgi tineno sani be counties nyiwinjo kane Council of Governors owacho niya ni sirikal nitiere kaka nyocha wuoyo gi doctors mondo mi gi claw back role mar health owuog e counties oduog e sirikal maduong'. Koni wan gi KEMSA be omoko kodwa koni nigi weche ma kata yath be en shida. Koro iyudo ka koro health sector ni en aena kama koro kinyalo wacho ni to chimo nade nikech counties echo ywak sirikal dwa kawo roles. Osiptende ma koro ne mag jo binafsi madine okony jopiny bero koro iwinjo ka giwacho sani ni Pesa NHIF onge, nitie. Koro NHIF, in ja Kenya in kendi.